gima engene bende bene wacho ni en adier ni tuo to nitie. No ka seche moko ji gwere mbui ka wache marep ni ng'ama wuok e piny ni ka ngima. To kuom adieri onge ng'ama bende der ni otho. Ji matin ma samoro yiero mar kawo ngimagi oko, iwacho ni gitimo kamano nikech gin kod paro madang'ne ma samoro ok otime gi pache maliw owuon. Paro madang'ne momiyo samoro kawo okang' ma kamano. Omiyo thothne iyudo ka en gima ikuong'o nikech ng'ama ohero mondo ngimane orum onge. Koro aparo ni ng'ato ang'ata kamoro amora manitie, dibed ni paro ni ka ng'ato tuo to en ohala ne in, nikech samoro kit ohala mitimo en mar dwaro ng'ama tuo mondo otimne thieth, kata ng'ama osenindo mondo olosne kama inyalo kowe. Nitiere jokuny buche ma ikete ji kane ng'ato koyueyo kata ike ng'ato kotho. Tinde aneno ka be ok time nono ka itime nono kinde ma nwadongo cha. Ti nyaka mano be ichulo. Nitie kata gweno moro emilunyo ka moko be nitiere maka bugru moro jolita bich bugru moro koseywane bathe kanyo to gin gi ngufu mar kunyo. To sani mago be tinde koro ichajo. Koro samoro tho ng'ato adier en ohand machielo. To gima duong' ahinya kata ng'ama koro sechego neno ka mano ohala no, en bende ok dogom mondo obed matuo. Kendo ok dogom mondo otho. Kech wate wan gi lek, to lek gi iyudo ka gin lek ma diher mana dak higni 1000 eka mondo michop lek magi ma samoro mano bok nyal romi. Koro ng'ato dwani mondo odag ngima mochwere, ma geno mar weche mag injili bende nyisowa ni samoro entie bang' tho. To gima duong' mokalo nikech wate wadwani wabed mangima, wate nyaka wakony sekta mar thieth. Omiyo nawacho ni japiny nitiere kod ting' maduong' ahinya mano ni sekta mar thieth ni oluoke obedo mano makare. Sani sekta mar thieth ni en e lwet sirikal mag kaunti, to pod en e lwet sirikal mamalo. Nikech kuche ma pesa thothne wuoke, ka pesa dhi piny mondo mi koro kony godo chenro mag thieth. To kanyo bende ma pod itaye chenro madongo ahinya. King'iyo kata mana wach SHA ni, itaye gi sirikal mamalo. Agulu moyiedhi. Jatend migawo mar omenda pod nitie, otayo sekta mar thieth mangima. Governors gichalo koro gin jolwet sirikal mamalo kor ka sekta mar thieth. Koro ting' nitiere lwet jatend piny, ting' nitiere jatend migawo mar thieth, ting' nitiere lwet counties, ting' nitiere lwet ng'ata ng'ata. Mano ni sekta ni orie. Kende jo FM erokamano ahinya. Solomon Atito Kafaya, kiwinjowa nyalo yangonwa ni to bende waseduoga yamo tok weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono, kapodi biro chuno ni mondo asom temo moko ma bende choponwa ka nyakore Mgajwang'. Weche thoth kaka ne wasewacho gin weche mamulo ngimani. Tarik 1 dwe mar 9 higa ni chenro mar kaka wanene. Nitiere ng'ato ka wacho ni maka juma adiri makende en ni kama bet iwacho ni ber, kamarach bende nyaka siem. Mane mamiyo sirikal thuolo mar loso kamarach. De weche mag mibadhi onge di koro sirikal ok lose. Kuom mano kik ng'ato ose panel mar kaka wanene kuom soko richo manitiere chenro mar SHA. Paro to bernde kaka time marach. Fred ma ote mar Jako Sodom. Wach SHA to tek ing'adwa pesa mathoth to services to onge. Nyocha dhi